tek in short. Ka gima tek omenda en kuom ng'a? En kuom jopiny ema onge kode, sirkal ni kode, kose nitiere diere kuma chal nade kiwinjo pogruok mag paro machalo kamagi Brenda? Pesa onge, sirkal yuak ni onge kode, mar sirkal to kwanyal confirm ka gentie go koso gionge go nikech gitiyo kode ka gima entie. To jo kizungu wacho gimoro ni you can never tax a country to prosperity. Kika usuru gi, nyalo bedo ni nikech osara cha to pod en tie kaka kama ne entie cha, seche moko bedo ka ng'ato be omedne gimoro matin e wiye, to ng'eny ji onge ng'ama omedne osara. Lakini king'iyo ni mafuta inyiewo nang'o, stima idwa nyiewo nang'o, gi pesa achiel ma in go ni, iyudo ka koro value ne dok piny kabisa. To gima sirkal nye temo timo, ka giwacho ni gidwa choko omenda from jo Kenya in the form of usuru ma giketo mang'eny gi. Iyudo ka ukao bech mafuta ung'ao, jo Kenya timo nang'o, giwe geche. Nyocho ni kara koro ka mafuta ema demi atigi pesa mang'eny kama, koro let me cut on my expenses. Koro kara ji mang'eny weyo mtokni. Ji mang'eny weyo gima negi bedo taxed mang'eny cha. Kiocho ni wacho ni nyiewo chiemo kama. Koro kar mondo achiem didek e odiechieng' to kara obed logo dichiel. Osara cha tax cha to koro iyudo ka koro odok piny, which is an adjustment measure ma ng'ata timo nikech ing'iyo kaka ngima ni dhi tiwacho ni koro mate manyaweyo timo, mate manyaweyo. To ka sirkal target gi en mana ni nyaka waka usuru kuom ng'atne, to koro usuru muidwa choko kuome no we timo gimo onego bed notimo no, koro pesa ni idwa golo kanye. To the fact ni the government expenditure, pesa ma sirkal tiyo go e timo gik ma ok kony jopiny, kata ka konyo jopiny to it's long term. Mago gik monego bed ni gitemo cut on the spending. Nikech ka ker osetimo limbe mosetimo chakre no donje kom, chakre no